kuom onagi bende nitiere sekta ahinya ahinya mar wuoth e pacho kaendi. Jendi Kisero ka rwaki e twak kaka jalony e weche mago mag uchumi. Wang'e ni piny owacho sirikal ma bende sani tiyo ne piny Kenya mano sirikand Kenya Kwanza noserwako higa achiel e kinde mag kisera mag ombulu ne giwacho kaka gibiro bedo ka giketo nengo ngima mar mondo mi ofungre ne jopiny. Bende iparo ni sirikal chiko ite ne dwaro mar jopiny nyaka gi sani? Ok apar ni gichiko itgi. Piny obagogi ka kuom adieri, to piny obagogi nikech ka kiwacho adier adieri ni to kama nyocha gidonje ma gikawe sirkal weche be nitie ma nyocha timore e piny mangima ma be ochandogi nikech nengo mar mafuta ne odwa dhi malo matin e higa mokalo. Mar ariyo, mafuta ni wang'iewe gi pesa Amerika miluongo ni dola ni. Nengo mar dola be osedhi matin, osedhi malo ahinya, ahinya ahinya. Koro nyocha gin gi tabu to gima chanda kodgi Sharon ni ok gin joma pupni gi paro. Gi paro mariek ni watim kama, watim kama, watim kama. Ok ine ng'ama nigi sirinyo mar loko gik moko mondo ji one maber. Gin gi gin agina chalo joma nie party, joma nie budho, ng'iewo mtokni madongo mineno ka dhi nyime. To ng'ama bedo maparo ni japiny winjo nang'o kanyo to tamogi. Gipapni kendo gibebni kendo ok ging'e kuma gidhiye. Mano e kaka anene. Nikech gimomiyo napenjo kamano, nikech wang'e ni bende oganda ma pacho kaendi osuru medo thung'owa, nikech osuru bende ojuogi e mwandu mopogore opogore. Bende nitiere osuru mamoko